Riwruok mar jopuonj KNUT ooro ote mag kuyo gi lit kaluwore gi tho mapoya mar Albert Ojwang mane puonjo e kaunti ma Taita Taveta tok tho mare e tesend obila ma Central Nairobi. Kaluwore gi ote mar jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyu, keth Mojwang nyalo bedo ni notimo ne ok owinjore gi lal mar ngimane e lwet obila. Omedo ni obila nigi ting' mar neno ni arita ji duto ni kare kendo joma gimako ochwali e doho. Tho mar Albert ka en e lwet obila okelo penjo modhuro ka nyaka non mapiyo kendo matut kod duol manono timbe obila IPOA. Oyu nomedo ni lipot mar nonro ni nyaka keti e lela ne jopiny kendo apisa moro amora mibiro yudi notudore gi nek makamano mondo okawne ondamo mar chik. Tho mar Albert bende nomedo ni en rapar ewi kaka obila ma pachoka owinjore ochwal tijegi ka giluwo chike mag piny. KNUT okuyo gi familia, osiepe, jopuonj kod wede mag Ojwang. Chenro mar bero motim ne ringre Albert Ojwang koro nyiso ni rawerano nogo e kuonde mopogore opogore ahinya.